Wachalo jok magoga gita ni, "Oh, wabro mako ji, wabro timo kama." Kaka nowacho cha, adwaro ni dwe mabiro manyien ni gi implement gini. Jok kwanza mowuok, kaka iwacho ni ng'ato puonjre apiko to biro e ndara, ibiro yudo ni jogo oringo te. Kwanza an awinjo ga maber ndalono inyalo donjo gi gimoro ma bet ber ber ei ot. Kech giseringo, gionge ga, gionge. Kech sani wawacho ni bwana, dhano dhi e skul, dhano obed gi gige barabara, ibed e sacco, ibed recognize. Magi gik ma wadwaro e ndara ka. Giketnwa sheria no obed matek, lakini wadwaro ni wabed kaka jo Rwanda. Kech iyudo ni apiko nochako Kenya ka ni jo Rwanda oingo gi implement weche barabara maber, to ni Kenya ka kuma gi sector ni owuokie. Sector ni oduong' to kendo ber, okonyo nyaka government. Tiyudo ni wan ema wan chien, makata be kisomo ga gazeti, iyudo ni Kenya pod wan chien e wach road safety. Kech ang'o? Wa ignore, to ignore no ema kelonwa accident. Kwanza jok mowuok e skul, kopo ni ng'ato ok oyudo tich, kidu gombo tich mar apiko ni, dhi e class kaka didhi e university mondo iyud gige ndara, tibed gi protocol, because iyudo ni jok makelo accident, nyithindo mowuok e form 4 kaka owachno, ng'ama owuok mopuonjore kech okia ni speed mane monego ringe, okia ni taya red wacho ni otim nang'o, green wacho nang'o. Mago gik monego bed ni gikale, ipuonjogi koro ka ginyalo timo ang'o, koro ka ginyalo bedo e ndara. Sana sana ang'e ni jok ma puonjore sano sano to donjo e ndara gin jogweng', jodala, lakini Nairobi ka kitemo pana jaribu, ibro umia kech geche ringo koni gi koni. Kech jo Nairobi, jo kila ng'ato odhi e skul, jok mariembo gari odhi e skul, jo bodaboda gi onego be te onego kal e skul, because kichopo e ndara, seche moko be ichopo e taya, iyudo kata ka ng'ato e taya kacha cha, geche madhi town ridore, tiyudo ni ng'ato dwa kala kala e kind geche ka gari owe. Ing'e ni seche moko be aparo ni sector ni onego iket ng'atno gi scrutinize ng'atno kabisa, kech ndara dwaro luor be ndara. Alafu speed governor, kane nyalore, japiko be onego wabede gi speed governor. Kidhi Thika Road ka ng'ato riembo apiko ma oketo mana tiende ni odhi, inyalo go ni en opija moro ama ndege moro. Kwanza apiko chalo ndege, oringo serious, ma kata japiko iyudo ka ng'ato go horn ni gone horn ni, "Reduce hiyo speed, hiyo speed ni mbaya." Kech iringo mikal nyaka gari, speed mamalo be. Mago be gik monego wang'i, mago be makelo accident, because the moment mibro